Kanisa mar Legion Maria Kadhwadh Nam Chumbi nobago alam moyiedhi Mombasa mar kwayo ne mosenindo Raila Odinga mondo obed jatakatifu bang' wito ngimane. Geno margi en ni korwake kaka jatakatifu to obiro chopo lek mare mar bero ngima oganda jo Kenya kata obedo ni osewito ngimane kamano. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En alam moyiedhi mane obagi gi kanisa Legio Maria e alap ma Mbaraki, Mombasa. Kae, thor mar wach ne en lamo ne mosenindo Raila Odinga mondo mi obed jatakatifu mar chopo lek mare ne oganda jo Kenya kata obedo ni ne osewito ngimane. Kendo nie Muma kuom jogo mochung' ne piny mago jotakatifu. Gima okelowa ka nwadwa lamo ne Raila nyaka obed saint. En saint mar piny mangima ma the whole world. But that saint nyaka nokony joluo kamoro amora ma entie. Kobedo saint chunyeno nyaka nopar joluo kendo obiro jiwo joluo ni mar ong'eyo chandruok mar luo. Bishop Maricus Osewe mane otelo ne nyasino koni ma en gima nyalore to chutho ni mar Raila ne owito ngimane ka en ja-Kristo kaachiel kod familia mare. Legion Maria kuom Baba Mesia ma wuon kanisa ema nowuoyo go Oginga Odinga ma Oginga nonwang'o nying miluongo ni Adonija. Raila nonwang'o nying miluongo ni Joshua Raila Amolo Odinga. Oburu owadgi bende noyudo nying miluongo ni Caleb Oburu Odinga. Omiyo mago jo-Kristo. Ne bende gikwayo jo Kenya mondo mi oikre mar tiyo gi jatelo moro amora mabiro wuok oko mar tayo oganda jo Kenya kaka owinjore. Ma ne giwacho bang' pogruok chako nyiedhore to chutho e kind jotelo ma josiasa. Kenya mange kod kuyo ok joluo kendgi. Ke revolution, the whole nation benefit from it. Ang'eyo ni wan kod kuyo to Nyasaye mokawo Raila e kindwa no oseloso Raila machielo mabiro chung' kendo biro bedo gi teko mabiro riwo pinywa mar Kenya. Juok Luo nyosa yiero Oburu Odinga. Ng'ato kik bed gi tama mar hero gimoro mong'e ni komiye to ok obi nyalo. Giluw aluwa bang' Oburu. E seche gogogo, moko kuom jogo mane oyuoro e alamno ne okoni maduong' ma oganda onagi onego tim sani en biro kanyakla kendo loso gi duol achiel. Joluo nyaka chung' gi msimamo makare. To msimamo mar Raila ne ni mondo oganda mantie ei Kenya kae oyud haki gi in terms of services. Mane gima nogorene, mane gima noywakne. Raila nito konyonwa mang'eny nikech kata ka nito wang'wa tiwacho ni adhi ir Raila sani ibiro dhi ir ng'a? Nyaka ung'i jogewa madwaro politics odonj e politics ma ka gimoro omoko to ere gidhi yie ni konya to ka ok utimo kamano mano wachi. Nyasaye biro kelo ogudu achiel ne ng'ato donge ng'ano mabiro luwo joluo ok nyal bedo ni ji te jotelo jatelo nyaka bed mana ng'ato moro achiel ma Nyasaye oyie ogandawa to wabiro riwe lwedo. Magi ne giwacho ka gikoni ngima to koro nyaka dhi nyime kata bang' migosi Raila Odinga wito ngimane. Ngima wadhi go mbele kaka en, walemne, en bende oneno, ujoma ochopo ka, oa gi gweth mar Raila kawuono. Waywak, litnwa, lakini Nyasaye biro kelonwa ng'at moro machal gi Raila, lakini wang'eyo ni Raila dak, onge ng'ama nyalo replace Raila. Awacho ni the spirit of enigma, the spirit of Raila lives in us. And Raila is not dead because we are here. George Aoko, Ramogi TV.